E thuolo machalo kamaendi arwaki janeno mar LTN e twak machalo kamaendi ma en twak masani koro wagogo mano ma en nyong'ong kendo bende sani ndi koro wago toch ka watemo ng'iyo ni to ang'o matimre e hosi mar siasa ma pacho kae. Hosi mar siasa sani endi omer gi weche mang'eny, weche wuok kiny ka kiny to mano bende e siasa. Wadwa mondo mi koro wawinj ane koa e dho josiasa go gin giwegi ni to siasa ni chal nade to moloyo joma mine sani owuok oko to e kwethno endo mar Azimio la Umoja gin kod paro margi, gin kod plan margi, chenro margi no endo bro nyiso wang'o. An nyinga en Nick Okello, antie kaendi gi wendo ma kaka uneno kaka obiro kod go twech. Ogo twech mar jalweny. Machiegni ahinya wendo mondo inyiso ni to nyingi ng'ano ae koro wadonj kodi e weche mag twak nikech yo mirwakri godo nyaka koro wadonj kodi wadonj iri mos kok wamuomre. Erokamano Nick. An karawe nyinga iluonga ni Nyadendi Rose Ogonda Kula. An nyadendi ma wakilisha achung' e kom mar Alensi mar Kware Ward, Embakasi South. Kware Ward, Embakasi South, mano e kama sani endi koro Mikai Rose Kula nitiere. Rose Kula noyier higni 5 manosekadho, sani endi odok kendo mar mondo mi olog diriyo, koso awacho marach? En kamano. Koso nitie kom moro molap dhoge ne jurni ne molo kamano. Kom moro amora ok adwar, adwa dwoko mana piny kacha mondo atiek gik moko mana aweyo manyocha aweyo. Kata ma sa dhi ng'ada kapok atieko mondo atieki. Koro ka Nyasaye okonywa mbele kanyo wabiro wacho gima waparo. Omiyo sani endi koro gaching' inyiso jo Kware ni iduogo. Anyiso jo Kware ni aduogo kendo adwaro kuchgi gi duol mamuol mondo gimeda higni 5 mondo mi atiego barabara duto mapok atieko gi gik mapok aloso mondo mi alosi mondo Kware mondo obed kaka estates moko machielo. Koro kuom ng'uono akwagi ni mondo ging'e malong'o ni onge kom madhiye molap olap dhoga chwere, adog e kom mar bura mapiny mar Kware Ward e higa mar 22 dwe mar 8. Koro akwa kuchgi ni kanye ma pod antie. Koro akwayo 5 kendo mondo omiya. Odwaro tano tena, mano e gima owacho ni en tano tena kuom Rose Kula. Rose nyicha nitie ywak mang'eny ahinya. Akia ni macha en wuod ni, akia ni en wuod makanye. Kama nyicha omuk ahinya ni, macha ne en wuod ni. Mano ok ne wuod, en wuod ma jirani. Iluonge ni Kwanjenga Ward. Kwanjenga Ward. Kwanjenga Ward en ward ma nikech chon ward achiel niluongowa ni Mkuru Kwanjenga. Koro bang'e kane IBC obiro mopogo gigo sidienje sidienje. Koka ne Kwanjenga odong' kaka ward moro, to Kware ni ward moro, to Pipeline ni ward moro, to Ruben ni ward moro, to Imara Daima ni ward moro. Koro ward mar Kwanjenga wapogore apoga gi mtaro matin. En ku ward momako ward no. Oh, mago koro joma koro ukwarugo mach. Ji mang'eny oduogo kora koni nikech wakware gi mach, ging'eyowa, nyithindwa bende ong'ere. Onge wach, mano uwinjo kendu un jogo eko mantiere Embakasi South, mano endo en kar od bura. To koro koma lensi mantiere kanyo endo gin koma lensi mokwanogo eko to mare en mano endo mar Kware Ward. Rose achiel kachiel, juma mokadho nyocha kweth mar joma mine ma jotelo ne oromo e magawa achiel Nairobi ka ma bende ne gichako chenro moro miluongo ni Azimio la Wamama na Raila. Kit kaka irwakri ma e kaka ne girwakre. Nyaka kondo misidho e wiyi no mano e kaka ne usidhe chieng' cha. Ji mang'eny ok nowinjo ndhadhu wachni. Tugnwa tiende maber wang'e ni to koro en ang'o ma utimo, ang'o mudwa timo mondo mi joma mine mamoko ma be nitiere samoro ok ong'eyo nyalo ng'eyo gima koro en. Nikech nawinjo ka nuwacho ni ubiro dhi kuonde ka kuonde, ubiro limo konde ka konde kaka joma mine ma bende nitiere Azimio la Wamama mondo mi uchop mondo userne jakom kura. Mokwongo ni kaduoko erokamano ne mine mane okelo wach mar Azimio ya Wamama, to nikech ne gipare e yo moro matut nikech gik moko timore gi malo to piny kaendi mine mang'eny ok ong'eyo. Mokwongo adwa wacho malong'o ni Jakom Raila Amolo Odinga en jatelo mane onyuol gi miyo. To sama koro jok mamoko iluongo ni Kenya One wacho malong'o ni en project mar sirikal. Koro nwaneno ni ok onego bed ni iluonge kamano to nikech king'iyo adiera katiba, katiba makonyo mine nokel gi jakom to mano e katiba mawacho ni 2/3 gender rule must be there. Koro wawacho malong'o ni jakom wan jakom en project mar wamama. Koro kaka ne wadhi kacha mwa Serena mwabet piny ma mine go opimonwa gik matimore to nwawacho ni wan ema nyaka wabed koro wan mwabedo jeshi mag jakom. To nikech adier ni king'iyo malong'o dhako ma uso alot Dhako ma uso omena, dhako ma tedo nyoyo, dhako ma luoko ne maluoko kuom kume ma tajri nitie. Mago dhako miluongo ni mine mane grassroot. To ginyalo mana winjo mano koa kuoma kaka Rose Kula nikech an ema an e piny kama dhano nitie. Koro nwawacho malong'o ni ok onego bed ni wang'iyo wachno gi malo ni wawuok kwadhi e rally mkutano mitimo kon gi kon. Onego bed ni wabedo piny ni wach moago malo kacha watero piny. To watero piny mana ne kikundi mag mine mobedo registered, mine mane barabara to waluongo gi wanyiso gi malong'o ni ing'e gima timore. Sani koro ing'ado kura, nyathi ka nyathi kidonjo e odi ka ichiwo chiemo tipenjo malong'o ni Otieno, bende ing'ado kura? In gi kura? Nikech jakom wacho malong'o ni sani en wadhi e lweny, to lweny mwadhiye ni nyaka wabed gi bunduki, bunduki gi lisasi. Mano en kura to kod ang'owa gi kitambulisho. Koro nyaka wang'e malong'o ni nyithiwa manotieko klas 12 gikawo kitambulisho to kitambulisho gi gi osewuok, to kowuok to ginyalo yudo kura nade? Emomiyo nwawacho malong'o ni wan kaka mine nyaka wabed jeshi mar baba, to nikech ka ok wanyal mako jakom kaka mine to kare koro piny olal, to nikech mine ema ng'eny e Kenya ka. Omomiyo nwawacho malong'o ni sani endi ok wabi rito, ni pod warito ni mondo owachnwa. Jogo notimo maber moketo gino mane giluongo MCAs mane nitie, kendo wachno entie ma koro sani odhi mbele, kendo ineno malong'o ka dhano jonet giri wuotho, ka giwuotho ka gidhi oko, ka gilando wach mar Azimio. To nikech ing'e ni Azimio ni okelo kabila te. Ni kanyalo wacho ni an e ward na, kabila te nitie. Ok dang' awach ni ward na ni Joluo, wajapa ni Joluo wan namba 3 e ward na. To noyiera gi kabila te. Koro kaka ng'ama miyo, in iwacho ni kabindi en kabila mar mama. To nikech kabila onge Kenya ka, kabila wan duto te, kata Kenya tin, kata chal nade, nyaka warome wate. Koro aparo ni wach jakom mar Azimio ni, to nyaka walandi alanda nikech onge gima tek ni, gimoro amora nyalo timore. Koro wan kaka mine wasewuok oko, uneno kaka rwakora goguta ni, samoro ogudu ni ok nyal chopo ne miyo man piny kacha, lakini wach mabiro wuok e dhoga biro miyo miyono ng'e malong'o ni ang'o momiyo Rose Kula wacho wach mar Azimio. Nyaka ler ne gimomiyo an awuon aungo lwedo jakom Raila Amolo Odinga. Koro mano e wach mano wasindwa kanyo, to mano e wach bende mwawuogo oko. To bende iseneno mang'eny ka jomoko ni Nyahururu, jomoko ni Siaya, to en wuoth nyaka nyoro en Migori. En lweny ma koro wuok ma nyaka ng'ato ka ng'ato ouso rech, odhi e nam, nyaka ong'e malong'o ni Azimio la umoja inawezekana. Mano emomiyo ne wawuok oko, to kendo pod wadwa dhi oko nyaka rom dwe mar 8 kama koro idwa yiere jakom. Ilero kendo iwache kaka ne choko owuok ne ji maler. Ing'e ni ji oneno mana matin kende to ji ok ong'e ni en ang'o matimore. To gima nomako dho ji ni nokawo mine te. One nyaka mine mani malo ahinya nyaka mago eko machalo kaka ji kaka water CS manyo ogwe town endi miluongo ni Cecil Kariuki ma sani koro dhi laro kom mar governor e gwenge ma aparo ni kok Laikipia to samoro en yo kocha. Gin joma ni malo ahinya to gite nye gintiere e wachni. Ranyisi mar maendi nyaka gi gavana kaka Ngilo Giri nyiso ni en wach ma mine te osegoye lwedo kendo giyie mar mondo giwuoth godo. Ni kadwa wacho ni malong'o ni ng'ama dhako en miyo, miyo en miyo. Nikech king'iyo picha kaka ne Nyasaye ochiwowa, wanyalo bedo e kiwango mopogore opogore kuom telo mana e Kenya ka. But kwang'iyore wan wawegi, wan mine, wan, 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 wan gi kido achiel manyiso malong'o ni ma miyo. Koro an adwoko erokamano nikech Ngilo nobiro mowuoyo kodwa. Ji nobiro mang'eny, kata mana Sabina Chege kende mane onge tapani nodich. Rachel, Rachel Shebesh ne nitie kanyo. Ne wan gi miyo mane bende noweyo madwa dhi odwa odwa dhi manyo kom mar gavana. Ne wan gi mine madongo dongo mane nitie kanyo. Ne wan nyaka gi deputy governor ma Nyeri, ne wan gi gavana ma Nairobi. Mano nyiso malong'o ni gin gi kombe mamalo, to ging'iyo ni grassroot ka ema nitie wach grassroot ka. Koro ing'e ni wan kaka grassroot onego bed ni wan bende gi cheo matin ma wan go ni endi onego bed ni wanyiso ni wan be wan mine. Ing'e ni dhako en dhako ma kata en dhako ma wuotho mana gi sianda ne en puth, en dhako. Nikech dhako no dong' onyuolo nyathi mana machal kaka mar skul onyuolo, matiende ni en dhako. Koro kisekawori kamano, tidhi wuoyo kuom jomena cha. Ok idhi ir jomena cha kaka in irwako gik moko mabeyo ni idhi ir jomena. Irwakori kaka jomena cha nitie. Tinyise malong'o ni mae gi mae ema onego bed ni itimo. Emomiyo wawacho malong'o ni yiero mar mine. Mine sani endi ne osemiyo thuolo BBI ne owacho malong'o ni two-third gender rule nyaka bed kanyo, to nitie sheria mane oket ni kata kidhi minyagori gi dichuogni mibedo namba 2 inyalo miyi nomination. Koro kamano onge. Sani sheria nitie ma be Siengo bende wacho malong'o ni mine mondo owuog oko mondo omany kombe mondo gilar kombe gi chuo. Koro mine mawuok oko ok iwuok oko ni in miyo. Iwuok ni in jatelo. To jatelo ni kisebedo tiwuoyo kaka miyo. Nikech sani kura ma piny ok didhi kigo agogi ni adwaro kura. Nyaka inyisgi ni to kura midwaro ni idwa timo gang'o. To kata in midwaro koma koro an koro akwaro madwa luongo nadwaro mondo omed abich kendo ni. Ang'o matimo kuom higni ang'wen gi? Kata be mane tear gas ne gore marom nade? Ing'e ni japiny kacha to ong'e malong'o ni in ema iwakilisha gi. Koro nyaka ging'e malong'o ni ei ka iyudo basari. Ipuonjo nyithindo mane kware koso ipuonjo nyithindo ma kanye? Mano nyaka ging'i. Gichak ging'iyo malong'o ni barabara ne rach. Barabara nitie mitimo koso ok itimo. Gichak ging'iyo malong'o ni kae ne nitie mudho. Ikelo stima koso ok ikelo stima. Koro gik ma kamago nyaka waler. Mine nyaka wuog oko mondo olar kom nikech gima jakom oseketo oseketo gima ler monego bed ni miyo ng'eyo. Koro wan wawacho malong'o ni kaka wan jotelo moyier kata mok oyier nitie mine ma bende oyier e vikundi to nigi mine. Nitie mine mag, mag, mag kanisni mano nigi mine. Mago kuonde midwaro ni malong'o ni koro wawuog oko mondo wamany mine mantie kanisa be mondo wawuog godo mondo wanyisgi ni to ang'o omiyo waungo jakom lwedo. Kato miyo mantie kanisa kani dhi wuoyo gi mine kato nyiso malong'o ni ma e yo monego bed ni waluwo. To kik wakaw wach ni manyocha olernwa e yo mo makare, wakawo wakete e sanduku to wabet ga ei ot to mine ma oko ok ong'eyo. Koro karomo chieng' go kura, koro gibamni ok ging'e malong'o ni to kara Azimio ni en ang'o. To kia Kenya One ni to en ang'o. Koro nyaka wanyisgi malong'o ni pogruok mane mantie e kind Azimio to kod Kenya One. Ka to wadhi kanyachiel to nyaka mine wang'e malong'o ni wadwa manyo kom to nyaka wambolre. Wach mawuok e dhowa kik bed wach machwanyo ng'at mawinjo wachwa. Koro an awacho ni malong'o ni gino nolere to kendo iseneno. Kata ineno ka Gladys Wanga ni kanyo, tineno ka mine odhi te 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 chuo mane oyier gin ariyo kende mane nitie. Mon ema ne ni kacha. To mon ka ni kacha ne giwacho wach Gladys Wanga to gin gibende giuso wach Azimio. Omiyo wan gima wawacho malong'o ni kaka Luoland gino osedhiye, Nairobi ema pok otime. To Nairobi wan oseluongwa kanyo ji matin man wan kanyo. Onego bed ni watimo ang'o? Onego bed ni wan bende koro wawacho wachni to wagolo oko mondo mi dhako mantie kacha miluongo ni mama mauso rech, mama mauso nyoyo, mama mauso alot, mama mauso nyanya mondo ong'e gima tiend Azimio en. Ilero kendo iwacho maber. To e seche ma koro ilero ni nitiere Kenya One, Kenya One ni endi gi Azimio nitiere pogruok mane mantie gigi? Nikech un e jotelo, un muwuotho kuloso gigi, un muchako gi mondo mi umobilize godo ji. Ere ma ji onego bed ni tiyo godo? An ing'e ni, ni ka kaparo wachno malong'o, ing'e ni gik moko chakre jakom Raila Amolo Odinga chak dwaro kom, an an Nairobi ka. To jakom osedwaro kom, nitie gima jakom osetimo ma jok ma koro nie kia Kenya One go ok dwar. Mokwongo kane wachako wach mar rabolo, ne en wach rabolo, rabolo koso yes or no? Rabolo gi machungwa. Rabolo gi machungwa. Wane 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 wantie kanyo kane wago kura bwana motelo ne Kenya One no nok dwar. Kendo wachako wadhi kendo koro kendo mar ariyo. Kendo kanyo bochako odhi opingowa kendo ok odwar. Jakom okelo wach mar katiba. En opingo kendo ok odwar. Katiba ero koro sani konyo ji. Jomoko nigi freedom of speech mawacho gik moko mok onego bed ni iwacho e Kenya ka. Gik monego bed ni ng'ato wacho mana kende kama entie nikech jomoko aneno na ka freedom of speech nomiyo jomoko koro chalo jonekni. Gikia gima onego bed ni giwacho to giwache sa mane to sa mane mok onego wache gino. Mano giro obiro nikech wach jakom e katiba. Mar ariyo koro jakom obiro gi wach mar devolution. Ni kadier kidwa ng'eyo malong'o ni gima ne jakom okelono. An nyocha adhi dalawa sema aneno ka barabara olos koa wang' arot nyaka e chiro mathin miluongo ni Manywanda ma gima ne ok nyal timore. Wan wegi wang'e malong'o ni pesa migolo mitero e counties matindo tindo go nitie gik ma gitimo ma jok matiyo kodgi tiyo kodgi. Koro mano en owuon mano nopingo. Koro wawacho malong'o ni wan korka Azimio wan wa support gik ma jakom osetimo te. To wang'e malong'o ni akia ni iluonge ni akia ni bottom up ni iluongo nang'o. Iluongo ni ok ang'e gi dholuo malong'o. Onge kata nyinge gi dholuo tek An akia gi dholuo nikech ka wacho nyalo wacho marach to ok dang' donji. Koro wach mar bottom up ni kata en owegi ndalo moko nawinjo ka miyo moro ma ok anyal wacho nyinge. Nopenje ni mondo owach ane malong'o wach mar bottom up. Notame kata ma kaka onyalo explain. Koro wan wawacho malong'o ni jakom osebedo e barwa bar e kindgi gi Kibaki. Ma jakom nitie gik mane owacho mag barabara. Ineno ka sani koro barabara timore, ineno ka koro sani koro wachalo kaka Amerika. Barabara koro gin mapiny gi mamalo dhano kalo akala. Koro ang'e malong'o ni jakom kowacho malong'o ni dala modhier nobiro kawo siling 6,000 ni to omiyogi, jakom ong'eyo gimomiyo owacho mano kendo ong'eyo kuma obiro gole pesago. Jakom osebedo e sirikal moseng'eyo gik matimore. Koro an ang'eyo malong'o ni gin kata giwacho mana bottom up, mago gin na bottom up mar umo jomoko, lakini ok gibi timogi nikech adier Nick, an kone gigo kura mane giwacho ni ne giwacho ni gitero laptop. An pok aneno laptop ma nyathi wacho malong'o ni wan okelnwa laptop. Koro ka laptop cha mane ok ochiwore, koro bottom up ni to biro nyalore. Onge nyathini mane obiro gi laptop. Onge nyathina mobiro gi laptop, onge. An gi nyathi ma sani en apani wuoda ma mogik en ja 19 years, pok aneno gi laptop, to be nosetieko skul. Koro gima timore ka en ni wan ok wadwar gik sigana moko mibiro wachnwa to ok bi timore. Wadwa ni mondo gimiye jakom thuolo higni 5 mondo ging'e malong'o ni Raila Amolo Odinga nyalo tero Kenya ni kanye. Nikech jakom osekalo ma kata sani giwacho kendgi giwegi ni gin ne gikwalo kuch jakom. To dine giwe kwalo sani koro Kenya ni koro opogore. Koro mako lwetgi gi mheshimiwa President Uhuru Kenyatta ni. Koro ka mano ema lit negi, Nick. Mano ema lit negi. Magi yanyo jakom ni jakom en project. Jakom en marwa wan kaka mine. Koro gima timore ka wan gima wang'eyo malong'o ni an bottom up no to akiaye kech pok abete to bende ok abi bete to akia pimo ni en ang'o. An gima ang'eyo ni Azimio la Umoja ni ema ang'eyo gi gik ma jakom wacho nikech mago e gik mobiro timo. Ok ikia mana nikech ok idwa winjo. Samoro en gima kiwinjo mos to ibiro winje kaka jatelo ni ama e gima gini tiende. Ing'e malong'o, ing'e samoro dino iti ka ochung' dino go iti ok idwa winjo. Ing'e malong'o ni ni ot ma intie ing'e malong'o ni kata kipango kom kacha to ing'e malong'o ni kom ni pange ni ng'ama beti. Dongo ot kata kidonjo ineno ka long'o ni kom oket kacha wuon ot ema donje. Koro ka koro jok manie udi go ema okia wacho wach tie bottom up. Koro an aja oko jirani ni banyalo ng'e bottom up, ok anyal ng'eyo bottom up. Koro an wach bottom up takia. Onge wach, wawe weche mag bottom up gi kanyo. Wadwa mondo wang'i ane Nairobi. In jasiasa ma Nairobi higni mang'eny ahinya kendo sani in serving MCA mantie Nairobi kae. En wach maber ahinya kendo en ng'uono malich ahinya ne jogo eko ma bende osebedo ka wuotho kodi malach ahinya e wuodhni. Isechung' gi Raila Amolo Odinga e kinde mang'eny. Sani wariyo kama koro iwacho ni mama nywanda od otenga. Welo kata nomination mwadhiye mondo wal ji ni, wang'ni en manywanda od otenga. Paro biro mang'eny ma ka gi kacha ka gi kacha. Sani koro Azimio en manywanda. Okawo dho duond od buche madhi 10 gi wiye gi te gintiere e iye kaendi. In kaka ja ODM, imor gi wachni? An amor go to nikech gimomiyo dang' awachni kamano nikech kane oyierwa nomiyowa thuolo mar nomiwa thuolo mar bedo gi joma noyierowa. To nomiwa thuolo mar tiyo ne joma noyierowa. Koro joma noyierowa ka nikech kila ward kila ward kila chama nitie. Koro wan gima ma wawacho malong'o ni kaka Azimio ting'o ji te party madwa bet e tie Azimio. We ging'i mondo gimany yo ma ginyalo kelo godo mok ma mi ni inyalo yombwa. Koro ka giwacho malong'o ni gidwa ng'iyo kaka onego bed ni gigo timo nikech ang'e anyisi malong'o ni wach ma iyiero kwa dhiye ma koro wachunga gi jok party parties te mantie bwo Azimio. Ibiro yudo ka jok moko biro go kura ne ng'at ma weak mondo mi koro ema mondo jo face jauda. To mano gima ok onego bed ni timore. Koro wan jotendwa apani gin joma riek kendo gi joma ong'eyo. Gine nikech ward ka ward nitie gi joma noyier. Ging'eyo parties mane oyier to ging'eyo parties mane nikech an ang'eyo malong'o ni kila ward apani nitie moko nitie man nitie gi parties moko. Kaka ward na, kaka constituency na, apani wantie gi Wiper, Mukuru kwa Njenga, wan gi Pipeline, wan gi ja Jubilee. Koro wards 3 modong' go ne gin jo ODM. Koro wao an dang' awuo mana korka kora. Koro gin ema ginyalo ng'eyo ni to Roskula ni kaka en e ward ne ni ang'o mosetimo. To Roskula ni kopenji ni Roskula chal nade. Nitie joma pa wacho wach Roskula koso ok nitie jok ma wacho wach Roskula. Nikech king'eyo ipenj ja 4 3 ma wacho ma nyingi ok ok oficha kanyo. Nitie gimomiyo. To nikech wan ok wadwar gimoro mabodhi e manyola ni wadhi e yiero kato bang'e to wabiro bedo weak e assembly. Anyisie ni assembly tek ka un minority. Assembly tek ka un minority. Nikech koro ok uchal kaka ji, uonge duol. Wadwaro assembly ma ka Nyasaye okonyo joma ibiro yier ni Nyasaye okonyo ji ni dhano odok, to wabed majority ma gimoro amora mabedo passed e assembly obed gima sirikal dwaro. To ka un minority uonge duol. Idil kodu kaka nyithi kich maonge minegi gi maonge min gi gi wuon gi. Koro wan gima wawacho malong'o ni jo party nitie, ging'e gima gibiro timo, jo Azimio nitie, ging'e gima gibiro timo. Wan gima giwachona ni kae kama e kaka dhano dhi, mano e kaka wabiro luwo. Dong nase nyisi malong'o ni an kowachna ni left, to adhi left. Konyisa ni adhi right, to adhi right. Koro an barita Azimio, konyisa ni left, to left. Konyisa ni right, to right. To mano apia bende bodhi korka mbunge, warito ni mondo ginyiswa ni mbunge en ng'a mar Azimio, warito ni women rep bende ginyiswa ang'o ni en ng'a kuom mar Azimio, ginyiswa ni senator, ginyiswa ni governor. Kato bang'e to koro wachako achaka wuoth Jeff. Nairobi en siasa, to Nairobi bi ng'e ni wawacho malong'o ni Nairobi ok en dala ng'ato, Nairobi ka en mar ji te, kabila te ni Nairobi. Koro wabiro go siasa kaka Azimio dwaro. Kanyo ema adwa ni mondo mi koro ichak itugno matin kapok itieko ka wach Azimio no endo gi nominations kata welo mar Azimio. En ni koro kuom sani endi Azimio nosendiki kendo koro nitie oboke ayanga ni Azimio en duond od bura kaka ODM, kaka Jubilee gi moko go eko. Kaendi ok wang'eyo iwacho ni kaka ibiro nyis ji mondo ji otim, ji biro timo kamano. Mak mana ni ok onego okele yore moko kanyo endo mag kikruok. weche okikore kanyo endo ahinya ma ka ang' ji biro wuok to dong' mana dweche ariyo kende to ji dhi e welo kata nominations to pinyni dhi bedo kama koro tuk malich ahinya. Samoro dhi miyo jo Kenya Kwanza advantage kata miyogi mano endo nyalo ma mondo mi gikaw kombe mang'eny. Gima duoke mokwongo ni wengewa wang'wa apa ni wang' jotelogo ok wang' Rose Kula mokwongo wang' jotelo mane Azimio go nyaka ging mana kaka gidil gi Kenya Kwanza. Iluongo ni Wang' gi nyaka Kenya ng'e ang'eya Kwanza. kaka gidil gi Kenya Kwanza. Nikech mokwongo wan ok wadwar Okika Mayo. Mokwongo. Okika Mayo no ok wadwar. Gima ang'eyo malong'o ni ward ka ward ging'eyo kaka dhano noyier. To mar ariyo ang'eyo malong'o ni gidhi pango gik mabeyo madhi chikowa kama wadhiye. Obed ni party to awach ni Jeff, kuon kata kitedo Nick. ok, Nick. Kuon kata kitedo ok itedo ne nyithindi. Nitie ng'ama nyalo go odi to bende imiyo san to chiemo. Koro san Azimio kawo nyithindo te to kelo keto kanyachiel. Koro koseketo kanyachiel, wuon wuon nyithindo gi min nyithindo biro nyiso gima long'o ni mae yo monego bed ni itimogo gini. Nick wan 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 piny kacha warito gima Azimio leaders biro wachonwa. Biro E gima wacho. wabiro luwo. To wan ready mondo waluw, an kaka an Rose Kula an ready mondo aluw gima Azimio wacho. Koro gimoro amora madwa timore sani kapok gibet piny ma giwacho ni mae kaka iluwe, kanyo ting'e ni pod aonge. To ka gisewacho ni mae en, to kanyo e kama wabiro luwo. Mano e kama Nikech nyaka irome. waluw mana chik mar Azimio. Nikech wang'eyo malong'o ni gima wadwaro mogik, kata kapok awacho komwa, ni Raila Amolo Odinga obed e kom 2022 dwe mar aboro. Mano e gima ung'eyo. Mano e gima wadwaro dwe mar aboro. Owache maber kendo owacho ni mano e gima gidwaro to mano en geno tiparo ni nyalo timore kamano. Magi te iwacho ni gin lemb geno. E kinde mosekadho madirom ding'wen, Rose Kula osebedo kochung' gi Raila Amolo Odinga ka bende entie kode kendo opake be ok apar ni nitie ng'ama isegone kura kendo e ngimani kowe Raila Amolo Odinga. Iparo ni king'iyo sani, ok awach ni koro mondo ibed jakoro, to king'iyo ija siasa mong'eyo siasa, kipimo piny mos, ineno ka wang'ni owaga kinyi kawo gimoro. Awach ni e wach. Koro we weche ma ni maye ni timo nang'o? Nyasaye man e polo malo ni nyalo loko dhoch. Nyasaye man e polo malo ni nyalo loko dhoch. Oselokonwa dhoch wanyalo dhi holo mar okak. Wanyalo dhi Central, wanyalo wuoyo. Kama ne wang'eyo malong'o ni ok wanyal dhiye. Wan gi jogi ma bende ni kodwa okinyi kod otieno. Mano en dhoch ma Nyasaye moloko, ok dhano. Koro an awuon kaka ang'iye, nikech ing'e ni dhano nyocha wacho ni o, ni paro moro nitie o, to kaka ang'iye to kaka aneno jatend piny gi kaka obed kaka anene. Jeff, aora cha wakalo. Wamuome. Wang'ni wamuome. Inene Wang'ni kamano. wamuome. Wang'ni wamuome. Iwinjo Ka Nyasaye otelo mbele wang'ni wamuome. Iwinjo kolang' moro ywak machal kamano. Wang'ni wamuome ka Nyasaye otelo mbele. Onge wache mano Rose Kula omedo chiwo kendo jiwo mano endo chenro mare mar weche mag siasa. To moloyo ahinya koro iwinjo kowacho ni kaluwore ni Nyasaye oloko dhoch, otiyo gi dholuo ni Nyasaye oloko dhoch, dholuo mapek ahinya. En dhoch ma koro oloki ma koro sani nitiere geno ni weche nyalo bedo mabeyo. To e sama koro wadhigo niendi e hosiwa mar Nyanza, ibende ichi Nyanza, e nyathi Nyanza, ijaluo. Ka ang' itieko wecheni mag siasa ka idok mana Nyanza, ineno ka ng'wech aina ma sani koro ringre e Nyanza ma koro wantiere godo chande. Kaka jatelo, nikech ube samoro ugo mbaka gi jogi. Iparo ni onego tim nang'o nikech karwa kacha chande ochopo kuma koro en we deya ma kaka itimri gi jowadu onge. To jogi te gin jo gin jo jakom. Jakom biro luongo ji kose jakom biro we jogi mondo mi jopiny oyier kose dhi bedo nadi kose ang'o mabo weyo moko kelo ng'ur ka nikech siasa ni wang'ni otwere mapok otwere ga kamae nyaka nene. Jeff iwacho maber ni Nick, iluonga ni Jeff. Nick, Nick iwacho malong'o ni an an ja Nyanza. Adwa nyisi Nick ni an an adiera a Nyanza kendo Central Nyanza. Anya Kisumo machiseme mokekano. Mano ijaluo 100%. Anya Kisumo machiseme mokekano. To gima dang' awachi ni nyithindo ka ineno ka nyithindo gore ka laro gimoro, gima gilaro no ber. Gima gilaro no ber. Ing'e malong'o ni wach mar Nyanza mar Kisumu ok adwa wuoyo ahinya to nikech kucha en mar Nairobi, mar Embakasi South, Kware Ward, Jobenfa polling station. But an ang'e malong'o ni kura ma Nyanza ok en kura mabiro dhi ne ng'ato. Jaluo ema ibiro yier Nyanza. Pod mana oganda wa. Pod mana oganda wa. Koro ing'e ni ng'ato ka ng'ato da Jeff ok dang' nirit malong'o ni nidwaro gimoro kata nolep dhogi chwer kamoro ni kata gimoro baba biro miyi ka in iwuon bende ok itiyo. Koro aparo ni kethni ni nyiso ji malong'o ni ODM pod ochiek Kisumo. Koro ng'ato ka ng'ato ma nyathi ma koro wir mo maler ma koro Outa Anko Outa bende lare koni to gavana ma, ma gavana na Nyong'o bende lare koni to dhano ba aneno nya aneno nyoro ka yecho lweny bende cho yiech kendo choro dwaro dwaro senator. To kanyo bende wan gi wakili iluongo ni ng'awa Tom Ojienda. Tom Ojienda bende dwaro senator. Koro matiende ni malong'o ni Yuri madulu mang'ang' mach otho mach otho e nyoyo be dware. Koro ok ine ka koro chwo wuok oko. Koro gin iwuok awuoga oko to gima dang' wawach ne gimalong'o ni sama giwuok oko no. Gidogi mwalo kapok tarik 28 koromo. Gipenje nyithiwa ni to bende gin gi gin gi kura. Nikech ing'e ni onge ng'at madhi e lweny ka onge silaha. Silaha ma dang' wadhigo gi kaka gi olapgi nochwer. Nyaneno kaka Outa ka gin jang'wen. Real Outa en ankona. E min Outa to kod dana monyuolo mamana mago joka ng'at achiel. Mako joka joka diero jo ng'at achiel. Koro mano to ankona to kendo nyathi die ng'eya. Koro an an gima dam alamne ni en ogo aga lwenje to gavana be ogo aga lwenje ni koro ng'ama Nyasaye oyie to biro miyo to nikech ing'e ni loch mane bwo piny kata Nyasaye wuon ema chiwo. Onge dhano manyalo chiwe ka Nyasaye ok otelo In mbele. koro in kama tek. Gavana en yuori gi seme to Outa koro Mano koro an e kinda kuru gasumbi. In marino koro tekie An e kinda kuru gasumbi nikech nera ni kato yuora bende. Ni yuori yuori bende ka. Koro an e kinda kuru gasumbi. Koro in e kinda kuru gasumbi. Koro kitieko Rosa aneno ka saa oserumo. Adwa ni mondo mi koro ami thuolo ni endi mondo mi ilos kod jogi ma jokware to gi jogo kura to molo ahinya oganda ma joluo mantie Nairobi ka. Mondo mi imigi e wach moro manyalo tuchogi e weche mag go ombulu nikech ang'e mokwongo ji nok okawo ombulu maber. Mar ariyo, goye koro e gima koro odong'. Onego bed ni koro ji wuok ne oko. Ta in bende idhi manyo kware. Thuoloni en mari. Ilero gimoro amora maber mane odwa ng'eyo kuom mine gi Azimio la Wamama. Koro onge gima odwa mondo ichak iwach kendo. Koro wachnwa mana kaka wanyalo timo kaka oganda joluo, kaka jatelo mantie Nairobi ka be. Ni kadwa wacho wach moro kae, an gima dang' awach koro katieko ni nyithiwa ma joluo monyocha otieko skul. To gi nyithiwa mane otieko skul higa mokalo. Nitie akia ni iluonge ni slow down. Nyithindo gi ok ochikore gi wach kura moriere. Ineno ka ng'ato nigi kitambulisho lakini go kura ni nyaka iwuo kode neno ka chunye bende ojur. Apa nitie kaka gigo mbaka gin giwegi. Gimoro ogo chunygi. Nitie gima ogo chunygi. To apa ni gigo go chunygi mana kane jakom pok obedo e kom. Jakom dhi bet e kom, koro an gima dang' akwa gigo ni ng'ato ang'ata man gi kitambulisho mapok okawo kura, ka en Kware to dhi unique to kendo bi ka police, Kware police station Kware but Redeemed Gospel Church mondo odhi okaw kura. To ka en ng'ama bende ni dwa loko kura nikech en Rose Kula bende ong'e kuma onyalo kawe kura. To moloyo ni nyithiwa wan joluo, kik wawach malong'o ni jakom gini osekawo ka waonge gi kura. Wamany kuchwa, to ka kuchwa nolal bende wadhi wamany obstruct ka police mondo wadhi godo mondo wadhi watim ang'owa, wane kaka wanyalo timo ang'owa, nyalo yudo kura nikech gima biro tero jakom mondo okal aora cha kata gima biro miyo dhochwa ni be mondo one ni dhoch notimore adier to Nyasaye bende ni kodwa mana ka wan gi kura kendo wawuok kar rombgi ni wadhi go kura. Koro an gima anyalo wacho ne jokware ni pod wati nyaka tarik 28 rom mondo wakaw kura wanyis nyithiwa mapok okawo kura, joma winjo dhok mawacho, nyithindo okawo kura, mond yawuotwa okawo kura, nyaka nyiri mokend e miechwa bende mondo okaw kura mondo gidhi gitim ang'o, gibed godo ka girito go kura dwe mar aboro ne Raila Amolo Odinga to kendo ne Rose Kula mantie Kware Ward. Mano e gima dang' awachi nikech ang'e malong'o ni dhoch to Nyasaye oselocho loso to ok dang' wadhi e loso ma dhoch moselokno mondo wadhi ka waonge gig lweny. Gig lweny nyaka wabed godo to gig lweny en kura to kod kitambulisho. Onge kaka diwache maber moloyo mano. Winjo koa kuom jogo giwegi ma gin josiasa, joma time e Nairobi kaendi man gi kombe bende mobetie kombe sani. Gineno gima samoro wan ok wane. Omiyo kwayo moket ne oganda ma joluo no endo en kwayo makare. Gima duong' ahinya ni kata ka Nyasaye oloko dhochno endo oduogo korwa, ber mar dhochno endo dine mana ka koro oganda owuok oko machalo mire mondo waket ombuluwa watergo jakom Raila Amolo Odinga kaka iwinjo ka owache ne ogandawa ma joluo. Omiyo yierono en mari. Kiwinjo kowacho maber, tim kamano. Kok berni, pod in ibiro neno kaka itimo nikech en ratichi. An nyinga en Nico Okello, jatelo mar Alensi mano endo ma ae Alensi mar Kware. Erokamano ahinya kuom yudo thuolo mar mondo mi ichopi watwagi. Erokamano. Tago mondo ichak ibi ichak ilere weche kaka ilero maler, iloso maler ma gima odong' kanyo ni Abiro duogo. onge kiawa. Abiro duogo. Erokamano ahinya. Abiro duogo. Ne in janeno marwa, osebedo kinde maber ne antiere kodi e chenro niendi. Bed mana kod kinde manikare.